gatamalo maromo kama. To oseketwa e kiwango moro ma koro jopiny secha secha. Waonge kod chir. Kineno kiwinjo kaka ji wuoyo kanyo, jomoko biro abira ni giwinje nomedgi osara. Jomoko be biro ni ok ka ok omedwa, ang' adok mana ot ka kuyo. Tiwinjo ka background mosemiwa en ni ng'ato ng'ato orwak longne, otwang' longne kaluwore gi ang'one, gi size ne. Bed ni msara mimiyi no endo ipangri godo mondo irit go ngimani kaka dhi mbele. To ing'e ni gima rach kendo king'iyo gini Cleopas en ni msara mwayudo mwatero e utewa en mane nikech kaka ikawe no oseng'ade osuru. Kichako idhi nyiewo kode kibrit kaka iwinjo ka miyo moro wacho kanyo kibrit no be ochako ong'ad osuru. Kidhi nyiewo mafuta midwa keto e gari mano be ong'ad osuru. En en osuru gimoro amora kata mana muya ma koro wayueyo sani mana osuru ing'ade. So wantie kama rach. Wantie kama rach. Omiyo ji onge gi geno. Ineno kata kaka ji donjo e pap ka ji tin. Nikech onge geno. Ang'o madhi timo kuno? Moro moro materi malich ahinya onge. To onego kaka sirkal, kaka piny, onego wawuog e kiwango no, wago okang' mamalo, walos programs, chenro mabeyo ma jatich ng'e ni tarik ma kama msacha lokore. Tarik ma kama msacha lokore. Nikech ngima bende lokore odiochieng' kodiochieng'. Kaka nyakono jwang'e no pichni achiel kachiel ka pod wan gi weno Daktari Fred Ato jakom mar UASU bade ma mbalariany ma Nairobi kaachiel koda ka CPA Zakayo Masiro ka en e studio ma Kisumu mana jalony e wechegi mag osuru. Picha mineno mbele kanyo koro mondo jwang'e en picha achiel kachiel mawuok ni Uhuru Gardens. Nitie jalup jatend piny Kenya kanyo Rigathi Gachagua wan kanyo kod jotelo e kaunti ma Nairobi kwaneno kanyo gavana e kaunti ma Nairobi nitie kar kanyo achiel kachiel wan kanyo kod Florence Bore waneno kar kanyo fan gi Francis Atwoli jotelo mag kotu nitiere kar kae nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage ma opogore opogore matimore ahinya e kaunti ma Nairobi okinyi ma kawuono. Ka wamedo mana luwe nyakwar Ramogi Jwang' mago e moko kuom weche marito ka jatend piny Kenya igeno ni dhi chopo kae kinde moro amora kowuok sani jatend piny Kenya dhi bedo kata ka chopo mondo wabed ane kod ng'eyo. Arita oridi wageno kanyo ni ero kochopo kanyo kinde machuok ahinya sani wadhi bedo ka wayudo achiel kachiel ni jatend piny Kenya chopo kaeto bang'e wabayi achiel kachiel kocha mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage matimore e kaunti ma Nairobi apno mar Uhuru Gardens. To ne wasingo ni kanyo ni wakoni ane ni jopiny to wacho nade. Chris Owino osekonwa kanyo gima jopiny paro kata gima jopiny bende neno to koro sani welo bende leronwa kar ka ni gin to giyude e yo machal nade. Mano kama wabedo kodi kar kae mano kama wabedo e thuolo manyime ahinya mar neno welo machopo moko mosechopo e podium malo kuro kaka gidhi bedo kanyo kaka jota nyasi bende osechopo kanyo giritore mondo jatend piny Kenya ochopi to in bende nyakwara mag jona kori ni ok waweyi chien nimar e chenro ni wayawoni thuolo mondo miwa pachi ni ineno ka nyasi mar Labour odiochieng'ni ma kawuono odiochieng' Labour Day ni ochalo nade kama intiere in kaka jatich ondiki indiko jok moko tich indiko jok moko tich mopogore opogore gichal nade mano ka gintiere kar kae wan gi jogo maneno sani nyakwara Ramogi Jwang' jatend piny Kenya ikona kanyo ni donjo sama waloseni e alap ma Uhuru Gardens ka wayudo pichni go achiel kachiel ang' inegi kar kae kaeto bang'e ang' wayud thuolo mar tieko. CPA Zakayo Masiro kapok wawuok kata mondo wadhi kama chielo kar ka nikech ang'e ni bang'